ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba Osana na Bwana. Hallelujah. Imba, imba, imba Osana na Bwana. Hallelujah. Erokamana ahinya. Make a prayer today. God is so loving, He will listen to you. Mano Saints Ministers. Gipenyo ni to, did you stop to pray? Bende ni weyo tieko, kata ni weyo lemo. Mano ne ubeni lemo. Nyasaye ne ngejalo bende koro winjo wache yo makare. Ma bende koro rwako e kidenyi mano mar lesono. Wer ma bende mewa mamita ahinya kanyo. Odiochieng' mano maka uono. Tarika en 20 to kod 6 Sabato mogika. Dwene mar adek kendo bende giko mar quarter lesson walungo ka odiochieng' mano ma kawuono. Kaka nasenyisi no dhi bedo kanyo kod jayalo Charles Odinde, mano Pastor Charles Odinde ma wuok Kisumu Central, kaachiel gi jayalo Dickson Odiwuor ma wantiere godo kae mondo wang'e to wach ma wang'iyo odiochieng' mano ma kawuono manasenyiso ni hera mar Owete Mondo Osiki. Ang'o ma bende koro wadwa lose. Kata kamano kapok wadonjo kanyo matut mar moso gi bende to wayud alama kowuok kuom jayalo Dickson Odiwuor. Wonwa bende Nyasachwa mwero galala. Woniro kamano kuom Sabato mari okinyi maber. Koro waduongo ombo mondo wapuonjre lesson kokalo kuom teko mag polo yie mondo puonjre kodwa nyaka watieki keto penyo maler gi Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Happy Sabbath uru. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Amor maneno okinyi ma kawuono Sabato ni. Amen. Nyasaye miyo ngima. Amen. Ambende omiya ngima wachak warado. Amen. Machiegni uru. Wachope giko mar quarter. Giko mar dwe. Sabato mogik bende mar dwe kendo mar quarter. Quarter mano mokwongo. Yes. Wadwoko ni Nyasaye erokamano ahinya kendo buk mosebedo kang'e mar Jo-Hibrania. Wach nitie odiochieng' ma kawuono. Puonjruok mar 13. Wan kanyo to kod we hera mar Owete Mondo Osiki. We hera mar Owete Mondo Osiki mabendo mewa buk mar Jo-Hibrania ma osebedo kwa loso ne 13 quest ne 1 ma jandiko keto kae ni hera mar Owete Mondo Osiki. Kisome kanyo ni hera mar Owete kuom Kristo ohero kuom Kristo ohero go mondo osiki. Mano bende kisome kanyo kendo kete kae mayom ahinya. Kachako gi jayalo Dickson. We hera mar Owete Mondo Osiki. Hera wang'eyo kaka chik bende maduong' ahinya. Historia mar Muma, historia mar Yesu bende kaka noketi. Ang'o ma bende koro ng'iyo kae ka watieko kod quarter ni. Erokamano ahinya japuonj Jesse kata Pastor Odinde. Kendo wantiere puonjruok mar 13 ja neno mar Lolwe TV ka japuonj mokwongo osewacho. Ka watimo jiwi mondo idhi kama inyiewe lesson e wik manyien mondo ng'ato bed kod lesson mare. Jadik lesson kelo point maduong' ni we hera mar Owete Mondo Osiki. To owete gi king'iyogi to gin owete mokuonde mopogore opogore. To ang'eyo hera taneno ka hera tut moingo tho. Otut moingo tho. King'iyo hera ma Polo nohero go nyithinde e piny ka. Tineno ka en hera mane tut ahinya nikech ne wadhi ataro mar dwaro mar Nyasaye. To nikech hera mar Nyasaye nochako loso yo machielo ma Yesu ne nyalo kelo go warruok. Gimoro chako mora e point number 2 kuom hera ni kaka wadhi medo none niya. Ni Kristo wiye nokokuot mar luongo wan owetene kaachiel kod nyiminene. Nyiso ni hera ma Kristo oherowa go duong'. To koro ka dipo ni Kristo oherowa kamano, to wan to kare onego wahero owete machalo nade. Afwenyo wach moro ni kara kech mari onego mana nindo. Japuonj Jesse. Pek ma ikadhe Charles Kabet onego mana nindo. Wan kod solidarity moro e bwo wang' chieng' kae niya. Ni kech mako wadu ok timo nade. Ok mone nindo. To kata kamano wach mwangima mwadhi luore katieko en niya. Nuwe hera mar timo nade mar Owete Mondo Osiki. Wach mogik. Omiyo jogo moyie owinjore otim ne ng'ato ka ng'ato gigo mane Yesu bedo timo nade otimo negi. Erokamano japuonj wabro nono mang'eny. Jalo Charles wuok nyaka kod picha no. Bendo keti kanyo. Picha ni ka ja winjo gi janeno to ng'ama nigi lesson. To ng'ata achiel oting'o jogi te gin e lwet Yesu giduto. To gima mora mana ka jayalo wacho ni gin kabila gi rangi mopogore. Tiende ni kare hera onge ubaguzi. Jakisungu mano wacho ni love is blind. Samoro bende nyalo yie kode matin. Emomiyo mudho neno omiyo jazungu gi jaarabu gi jaluo gi jaafrika winjore
kendo wan bende wapuonjo ka to kwan owete pasel no nyuolwa kanyakla to wach Nyasaye kokadho kuom hera oriwowa. Miyo ndiko ni wajiwore ng'ato gi ng'ato. Namba achiel, mano miyo onge ng'ata ng'ata mane nyalo podho kendo weyo ng'wono ma Nyasaye. Tiende ni ka wamedo jiwore odiechieng' kodiechieng' to kare jomoko nitie manyap kokadho kuom hera wating'ogi. Namba achiel, walimo joma nie jela, mano bende ochuno. Ka wajo hera dieri nyaka walimo joma nie jela, kaachiel gi jogo misando, kaachiel gi jogo manigi chandruok. Jogi te koriw kanyakla, hera mar owete nyalo nyiso. Emomiyo jandiko ndiko ni quote, we hera mar owete timang'o osiki. Tiende ni kare nitie hera moko afwenyo joyalo wadwa, kare nitie hera moko mok siki, kendo nitie hera moko moket gi condition. Kitimona ma eka heri, kitimona ma heri. To hera ni en hera mochiw nono. Emomiyo polo nolor piny te kochiwo wuode achiel mondo gothona an kaachiel gi janeno gi jawinjo. Koro hera no emo puonjore kawuono. Hera ne mabende wada ng'iyo kanyo. Kendo we hera mar Owete Mondo Osiki osetemo lero ahinya ni kare hera ni bende momiyo kara Yesu bende ne okobedo gi wich kuot mondo mi oluongwa nang'o nyithinde. Koro wang'iyo anena kaka hera ni bende miyo ere kaka wach mar rito joge Nyasaye mabe otudore mana gi weche mago mag hera. Jayalo Dickson, rito joge Nyasaye. Japuonjero kamano. Ang'iyo chak tich afwenyo ni seche moko nyalo ng'o kata jokristo wa moko kata mana jotendwa moko. Gimomiyo afwenye aneno ka ng'ato seche moko dwaro bedo tich mar janabi to iye podi wang' matek. Mano mokwongo. Mar ariyo, en ng'ato ma dhano kodonjo e ode to odwaro nobed jakristo, bende odwaro bed jatend kanyakla ma jokristo. Ere kaka inyalo bedo jatend kanyakla ma jokristo to nyirombo ok donjo e odi? To kata ka dipo nodonjo e odi to dhako gi dichwo gore odno pile, jogi ok winjre, onge kwe kind ji ariyo. Winjane gima Janik Lesen kawo mondo okete pacho. Jatend kanyakla mar Kristo nyaka rwak welo. Nitiere tamoro motigo kanyo maduong' ni nyaka. En ni ochuno. Kara nyiso ni gini ng'ogo jomoko oko, aso kawo jomoko kete iye kanyo. Aso jomoko mana kata kanisni moko. Mineno ka ng'ato monego bed ni bedo jatelo manyalo rwako welo okete kando, to ng'ato mok nyalo rwako welo ma chunye rach, ma weche moko e dhogi weche ma opposite, to jaro ne bedo jatelo iye kanyo. Mano wach mokwongo. Wach mar ariyo mondo mi atieki, ni dini mar joge Kristo ne en dini mane wuotho awuotha ma kinde ka kinde noyiengre kuom rwako welo ma jokristo kaachiel kod ma ok jokristo. Wach maduong' matieko chak tich niya, ni kara dini marwa men dini ma Ayubu 4:6 wacho ni dini ni njia na njia ni Kristo. Nyiso ni dini en yo, to yo en ng'ano? En Kristo. Ka dini en yo to en Kristo, to Kristo no mano miyo nyithinde mondo nyithindo bed joge. Wach magima niya, ni ng'ato kadwa bedo jatend kanyakla ma jokristo, namba achiel nyaka obed jadak achiel. Namba ariyo nyaka rwak welo. Namba adek nyaka obed ng'ato ma iye okwang' piyo. Koro gin weche mathoth ma jopuonj machielo biro kwanogi, to kata kamano rwako welo en gima duong' kabisa kuom ng'ata men jakristo. Kendo kama japuonj. Yalo Charles, wasne ariyo wuoyo kuom rwako welo momiyo jomoko norwako malaika. Opoko lwako malaika. Bende wach mar hera kae. Koro rito joge Nyasaye nang'o gini kendo ma wang'iyo kae maber. Adieri mar wach ni ng'ato kadwa tich mar jarit. To mana kaka jalo wacho, namba achiel jadhako achiel. Namba ariyo ng'at morito ode gadieri kendo hewo. Kae to ng'ama rwako welo bende. To mae gima otamo ji mang'eny. Yesu wacho wach moro ahero ahinya, ni chieng'no wanapenji to Ruoth, ne in kanye mano kwa mi chiemo? To in kanye mani wuotho dukno? To ne in kanye manene jela ndo kwalimi? Ni gima notimo ne ng'ato achiel kuom joka notimo ne mana an. Samoro ok onyalo rwako welo ka jomoko kaka town ka to koro wan gi tabu, wan gi challenges. Rwaka ng'ato miki a stranger pase ok yot. To ma wacho niya, warwako jok mon gi din gi jomong gi din, joma yiego gi joma ok yiego. Emomiyo jomoko nopoko rwako malaika nikech ne giongo bagusi. Mana kaka jayalo wacho, adieri mar wach, kwada bedo jorit jokristo, namba achiel nyaka wabed kumoro ma Nyasaye nyalo tiyo kodwa yore duto. Nitie jomoko ma kosebedo jokristo to jokristo wadgi nikech Yesu penjo ni to kopo ni iholo mana ng'ato manyalo dhi duoko ni iholo pesa,
Koro ere hera mantie kanyo. Tiende ka onego ol ng'ato mang'eny ok nyal duokoni na ka the street ka uno gokinyi kwa biro. Yudo ka joma kwecho ka nitiere. En kisemiye ting'e ni onge gimi expect kuome. Ng'ama biro konye mna Nyasaye. En mna Nyasaye nikech owacho ni ng'ama konyo jochan chalo ng'ama holo Nyasaye. Koro herano ema wacho ni jarito mar jo Nyasaye nyaka obed ng'ama jahera. Ing'eni kanisa chopo kuma koro ma classes chako nene kanisa. In osiep ng'a. Pastor ng'eyi kaka ng'a. To pastor limo jomage. Ineno weche ma kama ok chakore to hera rumo. But jandiko wacho kawuono ni kod bedo jorito ma dier ma jo Nyasaye. Namba 1 wabed gi hera to osik manyaka chieng kuom owete to ok owete kende, owete duto maonge pogruok. Jandiko leson okelo wach moro mang'it mana ka japuonj osewacho. Ni chiwo rwak nyiso chamo mwandu ni gi ng'at machielo kendo neno masira gi ng'ato machielo ma e gima Yesu bende notimonwa. Akel biri wa winjo. For example sani idwa dhi school kata idhi school in school. Koro achiwo mwandu na ni in to itiyo go ng'at matimo nade machielo. Koro jandiko leson okelo wach moro niya, chiwo rwak nyiso chamo mwandu ni gi ng'at machielo kendo neno masira gi ng'at machielo. Neno masira gi ng'at machielo ma e gima Yesu bende notimonwa. Apenjo wach moro mogik niya, ito no cham mwandu ni mogik karang'o gi ng'ato mopogre kod ng'ama ing'eyo. Tang'o ni mocham. Nyiso ni kiki chiw kony ne ng'ato ki expect ni ng'ano emotimo ang'o. Mane gima ji. Mondo wacho ni wit kuoni e pi. Kapo kwa dhi timo jariyo Western Adek no nyiso ni paruru joma ni e jela. Mana ka gima un bende utwe kodgi. Correct. Joma chandore bende paruru mana ka gima un bende un kodgi. Mana hera bende oloso kendo rito joge mago mag Nyasaye. Kitimo mano to rito joge Nyasaye. Gombo kod richo mag terruok. Mae ma bende kor wach ni tero wa jayalo. Ang'o ma bende Paulo lose kae. Puonjo kisungu moro wacho ni pride comes before fall. Mana kisungu maleher. Ero kama japuonj wa kisungu. Jariyo lesson wacho ni gombo kod richo mag terruok. Gima jandiko lesson kelo pachi. Ni gombo kuongo biro eka terruok biro mar. Ing'eno Yesu no dhi to dio gi ahinya. To keto wach moro niya, ni ka ng'ato ong'iyo chi ng'ato miyo gombo to mane wacho no satimo nade osetere kode. Kendo mano polo kwa ni ng'ama osetere kode. Koro mano wach namba 1. Namba 2, gombo osemiyo dhano dak standard mok margi. Gombo osemiyo dhano dak standard mok margi. Ondiko wach moro e buk mar Timotheo mokwongo 6:6 wacho niya. Timotheo mokwongo 6:6. Japuonj ma. Timotheo mokwongo 6:6 wacho kamae loko marane. Owacho ni to chutho lamo Nyasaye nyalo kelo ne ng'ato ohala to mana ka gik ma en go orome. Lamo Nyasaye ing'eni kawuono nitiere jomoko maloko ohala oketa kata kamano. To kichako ng'iyo ma giloko ohala to chunyi chido go ohala nikech ang'o duka ni opong chakro okinyi ka timo nade godhiambo tindi chopo saa 9 kore kiyawo tich. Akendo winjo gino. Point ba jandiko lesson wacho niya, kata yawo mana tich saa 6 to lamo Nyasaye nyalo kelo ng'ato ohala mana ka gima Nyasaye okawo keto e lweto rome. Nikech ka dipo no korome to dhi bedo kod gombo. To kosebedo kod gombo to gombo dhi nyuolo terruok. To terruok miwuoyo kuome ni koro kelo terruok mar ot. Ma jandiko lesson owuoye e buk mar gine Jo-Hibrania 13:4 ma ka oyudo thuolo nyalo some Jo-Hibrania 13:4. Jo-Hibrania 13:4. Jo-Hibrania 13:4 wacho kamae. Ji duto mondo kwan kend ka gima duong'. Kendo singruok ma joma okendore osingore go nyaka rit matek nikech Nyasaye nokum joma terore bed ni gin yawuoyi gi nyiri kata chuo gi mon. Erokamano. Koro wafwenyo wach moro niya, ka gombo osemako ich to nyuolo richo. Koro mae gombo mar dhako kod dichuo ma ka gibedogo to gidhi nyuolo richo mar terruok mar koso bedo e mise ma Nyasaye. Erokamano. Gombo kod richo mag terruok. Japuonj erokamano kuom jayalo. Nyochane aromo gi jaduong' moro ma jadoho. To apenje ni to jaduong' to anawe ni dhako achiel kende kaka imedo yude kaka imedo dwaro. Tiende ni kiyudo dhako achiel dek gibed gi mon ariyo. Ok irom. Kichako iyudo mon ariyo ya dek gibed adek. Yani chuny dhano olos magombo. Emomiyo Yesu wacho niya, winje ni eto wacho ni kata kisin gi wadu kende mani seneko. Kipada chunyi kende mani seterori. Kaeto
Wach mar adek ma jayalo komulo ma medo wacho ni hero pesa. Kare hero pesa bende richo maduong' moloyo e kit ngima kendo wadak kuma koro pesa ne wang'iyo prices mag gidalo gokinyi kaka koro ngima oseidho. Gimoko osemedore sani ukuna ni budget manego bed manyitimo kitiyo gi 100 per day kawuono nyaka bed 200 nikech gimoko oseidho. To hero pesa kare richo mana kako wacho ni kwa rito ken ka wasen gi ng'ato ka wagombo gimoro chunywa wasekoso to jatich Nyasaye wacho ni gombo kod richo mag terruok to rach moloyo nikech wacho ni richo te itimo oko to materruok titimo e ringruok ma dhano ma iye. Nyiso ni to wacho ni dongo ng'eyo ni ringruok e kalu ma Nyasaye kendo Roho Maler odak e ringruok kanyo kamano. Paulo nowacho gik moko ariyo mane nego hera mar owete. Guondo kaachiel kod chode. Wach ni mano hera mar owete mabende nwalose cha. Nyiso ni gigi ketho hera cha mabende koro nwalose. Wakamiyo kodwo ka mondo wadhi nyime kae pod wadhi nyime gi lesson mar waduong' ne kaka paruru jotendwa. Ng'o minyisowa kaka wanyalo paro jotendwa bende. Bang' thuolo machuok kende chien pod mar WUODH GENO kidieny ma lesson pod dhi nyime. Imba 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 osana na Bwana. Hallelujah. Imba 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 osana na Bwana. Hallelujah. Kamana ahinya machiegni kendo winjo wer mar Mekenene district AY kwa wacho ni amri kuu chik maduong' winjo ka giwero upendo ni ero wadu mana kaka imbe ndikte mang'o ero wuon mago chik ma bende koro nogol kacha ma bende walose odiochieng' mano ma kawuono ni wache we hera mar owete mondo koro osiki. Wadhi nyime ka yan kae to kod Pastor Charles Odinde jayalo Dickson Odiwuon ma bende wantiere go pono kok yaw TV mar en chenro mar WUODH GENO kokadhe Lolwe TV gini en maro machiegni uru kendo. Amen. Paruru jotendo wach ma bende koro nwalose. Jayalo Dickson ne wacho ndamero gimoro kapok wadonjo kanyo. Kapo idamere gimoro wuok e kar gombo kod richo. Pastor wacho hero pesa. Afwenyo ni mon moko. Nikech Jo-Hibrania ochako kod book ma Jo-Hibrania 10 Jo-Hibrania 10 kosni 4 kod 5 to wacho ni kendo mono kwany ka gima ni kod nengo. Asto kochopo e sine wacho ni kwer pesa. Afwenyo ni mon moko hero pesa. Maseche moko ng'i mana ka giro hala, yani ong'iyo dichuo ka giro hala. Mon koso chuo bedo ng'ero. Ai na kare, dede nyime jayalo. Japuonj asefwacho niya mon moko hero pesa maseche moko chuo ma gin go gineno mana ka gimono ogo kodi budget nikech ogo kodi budget omiyo iwewa nang'o mon ariyo gombo kod richo mag terruok gombo biro nikech hero pesa maseche moko hero pesa hero chuori we hero pesa amena ay paruru jotendo pero kama japuonj tijadek wuoyo kuom paruru jotendu to amor kod jadi klesen kekelo tijadek niya jotendu mano yalnu Yesu. Ing'e ni dhano wiye jawil ahinya. For example, nitiere ng'at momiyo sani ja SDA. Jesse be nitiere ng'at momiyo sani ja SDA. Jadi Clayson kelo wach moro maduong'. Ni pare, ere kaka inyalo pare, inyalo lemo ni. Mano nitiere iye kanyo. Koro jadi Clayson wawe book ma Jobrina 13 kwes ne biro to wacho niya. Paru jotendu mano wacho no wach Nyasaye. Paru ka yange magene chalo kod tich mane gitiyo mondo un bende ubed gi yie machalo gi yie mane gin go. Wach moro ti maduong' e yie kanyo ni jogo mane o fight ni yie makaro wantiere kawuono ni. For example, kanisa ka kanisa ni kod mise mano betie kaachiel kod the founder member momiyo kanisa no betie kata doko ni biblos osiro kanisa. To nitiere jok mano timo nade mano chake momiyo betie. Jogo ng'iye pek mane ge kade lit mane kade ayany ma jogo ne kade to ke neno ayany machalo kod ma kod pek ma jogo kade kamano to ibedo kod mijoki wacho niya ne kara chandruok ma kade kawuono ni nitie joma notemo nade nose kade emo je Clayson wacho ni e wesa berio ni paru jotendu mano wacho no wach Nyasaye paru ka ange magene chalo kod tich mane gitiyo mon un bende ubed gi yie machalo gi yie mane gin go wach maduong' moyud e tich adek niya idwa mondo wapar jotelo mano fight ni yie mano fight biblos oyudore nikech biblos nitiere ndalo mar miluongo dark ages mano ok onyalo yudore to nitie jok mano yietho mamoko jomoko be nonegi mak mana moromo ma kawuono ng'ato nyalo moko go mach ni mondo tim nade mondo yudre koro jalo kineno yie maneno koda e yie monego wabed go kuoyo to biro mar Yesu moko machiegni. Amen. Hey pastor. Ero kamano. Amedo mana matin adiere ni joma ng'eny manenowa magin jo Kristo ok par jotendgi. Gona picha jawinjo gi janeno ka pastor nindo kech tichiemo. Gona picha sama janabi nindo kech dieru kendo wuotho gi gik moro yiech to utun gi sude. Emomiyo Jeremia ne wacho Daudi wacho kata gi dho Nyasaye ni
kik umul jogena. Nitie joma ng'eny ma on the contrary gin kar mondo gipar jotendgi to gikuodhogi kendo giyiechogi. Kendo bedo piny gi nyithinde kaachiel gi joode oketho jadolone, oketho nying jadolone. To 13:5 Hibrania to wacho nyakete in kuoso wacho ni warom gik ma wan go nikech Ruoth Nyasaye wacho ni ok nowewa bende ok nojwang'wa. Jawinjo wan gi teko ma kadir kata kako parore no. Jotelo ma kota wuo gi jotelo. Samoro oteri kumoro ma pek ndi mongoro. Kendo samoro bende oketie nyim rombe kata dier rombe ma ok giko kochuno. To ang'eyo gimoro achiel Nyasachwa pod parowa kendo chung' motego. Gimetim jayalo wadwa sika yie kendo meda jing'o gi yalo nikech kamoro simbowa mane polo dhi medre moloyo nikech tich mwatiyono. Gima Yesu owewago ondike Mathayo 28:19 dhiuru mondo wapuonji. Kae to kwasepuonje piny ngima to wabatisogi. Ka wasebatisogi to wacho ni en kodwa nyaka giko. Emomiyo ka Paulo wacho ni ok nowewa kendo ok nojwang'wa owacho adiera. Koro jotendwa gi jolemo ochung' motegno matiyo ne Nyasaye. To anyuola mwatiyonegi bende ong'e ni jalemo gi jayalo gi janabi ni e diergi. Erokamano. Wesa paka biro mano miwa kanyo wacho ni winjuru wach jotendu kendo timuru gik ma giwacho. Girito odiochieng' gotieno ma ok giywe nikech nyaka ginji Nyasaye wach kaka gisetiyo. Ka uluorogi to gibiro tiyo gi mor. To ka uchayogi to ginyalo tiyo ka gijur to mano koro ok nyal biro konyo. Wesa paka biro tieko motegno. Yalo Dickson wadonje bed motang' gi puonj magala. Pod en mana Ibrania 13 ka. Puonj wacho weche madongo tich adek. Yena mondo amed wach achiel ahinya. Jakwath maduong' mar rombe en Yesu. Amina. To wan jokwath matindo gin wan. Koro miyo jatelo maduong' e thuolo miparo jotelo en Yesu Kristo. Asto Yesu Kristo lorowa piny asto waparo jotendwa ma wan go e kanisni. Wawacho ga pile jayalo ni God first. E gimi wuoye. Erokamano. Koro tich ang'wen Jadick Leso nokelo weche madongo ahinya kowuok kod bed motang' ni puonj magalagala. Ang'o miyo loso kamano? Yie mondo adhi kodi e buk mar Jo-Galatia 5:7 wacho niya, nonwang'o uchako maber. Ng'ano mane otamu mondo kik uwinje adiera, ere kane osemou, sema kamano koa kuom Nyasaye manoluongou. Paruru ngero mowacho niya, thowi matin kuodo mogo duto modwal. Nyiso niya, kawuono nitie jomoko mane ochako maber, to puonj magalagala kawuono nitiere kirundi moro miluongo ni prophecy. Grubno ng'ato nyalo chake maber kod manyo duol mar wach mokor, to e kinyne kata rucha gino dhi mbokethe makoro nena jalemo wadgi kata mana jatende mana ka ng'at moko winjire gi pinyruodh polo. Mano wach mokwongo. Wach mar ariyo Jadick Leso nokelo wach moro niya, ni puonj mora mora manyalo bedo jonabi mag miriambo nyalo birogo kik wayie mondo golwe yie. Wach mar adek en niya, ni ng'ato ka ng'ato mondo mako simbone. Awaro kod buk mar Jo-Hibrania ni otiyo kod weche madongo ahinya niya, ni ng'ato ka ng'ato mondo mako simbo moseyudo mondo simbono kik kaw kod ng'ato machielo. Emiyo Jadick Leso wacho niya, tudruok mantie kind puonj mag miriambo kod chiemo mowuok kuom e Jo-Hibrania 13:9 nyaka bed ni ok wuok kuom pogruok manie kind chiemo maler kod chiemo ma ok ler. Ere gimomiyo? Mokwongo chalo gima Paulo ok ni kod paro mar wuoyo kuom pogruok manie kind chiemo maler kod chiemo ok ler e baruani. Ka lure kod Jadick Leso wacho niya, wang'eyo kuom tij Joote 13 mane nyiso ni kanisa mar Kristo mokwongo nosiro mondo jogo moyie oyud warruok kuom ng'uono. Koro nitiere e wach e buk mar Joote 15:7 nyaka 11 mawuoyo kuom yie. To yieno ema jogo moyie kuom Jehova Nyasaye yudre ngima. Mano wayudo e iye kanyo. Asto chako wuoyo kuom chiemo. Jomoko nokelo chiemo moko manyalo miyo jomoko timo nade we yie mane gisetimo nade mane gisebetie. Erokamano japuonj. 13 Wesa 13 Ibrania wacho ni wan to da watony nade ka wajwang'o warruok malich. Jawinjo nitie weche moko mosepuonjowa chutho chakre chon kendo misingi motegno mar muma kawuono waweyo. Kidwaro gima koro katho kanisa mogik sani en puonj magalagala. Kendo joma noseng'eyo adiera kod twist mathin tiyudo ka joma ng'eny bende okawo timo nade odhigo to Yesu fwenyogi nikech Galatia 3:1 Paulo yenyo owacho niya, yaye un Jo-Galatia mofuwo, ng'ano moseirou un mana nyiso wach tho Yesu Kristo ratiro mana ka gima ogure msalaba e wang'u kuneno. Paulo ahere ahinya.
oluongo ni jogalate jomofuwo nikech nonyiso gi weche mag msalaba ratiro kendo obiro mo practically motimo mae botho kaka Yesu notho kendo kigure king'ade kinege imparo nero AD 70 kanego Paulo to chunye ok ochando nikech ong'eyo ni owacho niya asetiyo kendo simbo mara okanna ineno gima owacho kae to wacho ni nitie geno tok tho jawinjo gi janeno en niya ka wasefwenyo weche ma Nyasaye noseguro waya mokwongo mag muma mar adieri to wasike Yesu nya winjo ka ng'ato konane ni ng'eni chike norume msalaba chike notiege msalaba te ma duo penye to chike di chike te kae to konani ng'eni kata kidwa urching malemo jayalo iyera mora tileme ta penyo ndika to chike mag sabato magango norume msalaba mago puonj ma jandiko wacho nang'o magala koro magala ge mokwona ni mondo wawe nikech kwa bedo motang to wabiro nyalo jo miriambo kai to wachiko gi chutho nikech wach Nyasaye osiko manyoro kawuono kendo kiny bende manyaka chieng okolokre gima lokore en piny montie lakini wach Nyasaye pod osiko kacha rieyo kwero tiego puonjo mondo ka Nyasaye ochung motegno erokamano chieng mano mogika ni dhir Yesu oko mar kambi ma bende koro watieko godo kendo watieko godo quarter ni dhi ir Yesu oko mar kambi jalo Dickson kai kora ang'o ma wayudo kae japuonjero kamano Jo-Hibrania 13 kwesni 10 wacho ni wan gi kendo mar misango ma jodolo matie hema maler onge gi ratiro mar chamo misengni motimie jadolo maduong' tero remb jamni kama ler moloyo mondo chiw ka misango mar golo richo ringregi to iwang'o oko mar kambi mano emomiyo Yesu bende ne onegi oko mar dala Jerusalem mondo puodh ji gi rembe owuon omiyo koro wawuoguru wadhi ire oko mar kambi kwating'o achaye mane en bende otimenadi oting'o koro oko mar kambi en niya wawuok oko mondo wadhi wayal Yesu ka wating'o achaye ma Yesu noting'o emomiyo jandik Yesu nowacho niya ni remo mar chiaye ni yang'o koseyang'e tiyang'e kamaler mar kamaler to jandiko ni wacho niya ni gik ma oko poko ma oko to ne wito oko asto ne timo nade ni wang'o gi oko mar ang'ono oko mar kendo mar misango jandiko wacho ni ka nitiere kama nolil kama ne dum kama nokowinjore mondo ng'ato bedie machiegni ne oko mar kambi kata oko mar kendo mar misango to kanyo ema jayalo moduor kaachiel kod jayalo mako idwa mondo yalie kama dum kama chalo kod mano kendo mar misango ma oko kama Yesu notimo nade kama Yesu nothoye koting'o achaye kaachiel kod wich kuoth koro wawacho niya dhir Yesu oko mar kambi en dhi yalo Yesu oko pek chandruok chieng' kaachiel kod gimoro amora koro jandik Yesu nowacho niya manyiso mana chaye mane oting'o msalaba erokamano dhir Yesu oko mar kambi to hulang'o wach mogik kanyo jandiko wuoyo kuom kaka Yesu noguro oko ni gure oko namba 1 mondo ji te ong'e ni en ruodh piny ngima ingini ka dogure e kambi to degi kawo ka gima en gir jok moko to ma ogure oko mondo ji one namba 2 igure oko kumolil mondo nyisi ni okawo chandruokwa duto kendo adieri onge discrimination ni ka mar ng'ane en mar warruok ji. Ahero Marika 8:34 Yesu wacho niya ka ng'ato dwa luwa to nyaka okwerre kendo wuon mi okaw msalabe kendo luwa. 34 nikech ng'at madwa reso ngimane nolalne to ng'at ma wito ngimane nikech an noyude kendo. Koro mi Yesu ka wito ngimane to wacho ni wuora aketo ngimana e lweti kae to ochako chier odhi oduogo omowa mondo wadhi kuma entie. Wach mogik en ni waduto mwaluwo Yesu iguro oko mar kambi kendo nyaka wuog oko mar kambi nikech wachako gi Jerusalem wachomo Samaria gi Judea gi piny ngima mano commission mare chatimore adieri ni nyaka wadhi waland wach maber nikech Yesu biro. Koro gimetem jawinjo gi an en ni ng'ad wach piyo nikech Yesu duogo yal piyo kuma rach kata kuma ber. Paulo tiyo wacho ni wabed moikore ndalo ma piny ber kata ndalo ma piny rach. Erokamano ahinya jayalo Charles bende ka iwacho ne joma nyien samoro kibel kodwa gombe tieg wach mondo ilam. Amen. Jowinjo adok school kendo piny Uganda Nyasaye kotimo na ng'wono wananere mna dwe mar 6 oriti kambe orita ng'en wananere kendo walem una man malo wagoero kamano nikech ber isebedo kodwa kwotane ago niero kamano jadolo nyithinde gi mak na bar gi studio ni par jowinjo wagi joneno ngima wakete lweti wadhi e piny jomoko itele nyimo cha kidong no chien ang'eyo ni romo biro nyalore to ka romo onge waromo tiendi kuma na wer wende Musa gi Nyalombo
ngima wakete lwete watini kaput kinde nitie to moloyo kota manyien ka dhi ndalo modongo wakete lwete higa mar yiere Kenya timie ng'wono kanisa wani bendi yiero chakre General Conference nyaka piny yier nyithinde monego tini kaput kinde nitie e nying Yesu wakwayo amen ka Nyasaye oriti to rito wabende jo manyien no chako arado kae wabro loso topic manyien mano chakruok donge Genesis mano lesson mabende bro ng'eyo kuom dweche adek mabiro kata quarter mabende koro biro manyien omiyo kete kanyo pile med kete kanyo e Lolwe TV cheno mar WUODH GENO keto mi weche go jowan jo yalo kama bende mi weche mabende nitiere ahinya kamano ahinya me pod wadhi nyime kae to kod chendo mano mar WUODH GENO nembni gi kadho piny kanyo pro tudri kod gi penjo moro amora medo moro amora ewi wach mabende Hera ma olose odiochieng' mano ma kawuono we kae kod wende ariyo stand mark choral ne gi paro ka achiel to kod minde wa ikwaya ruodhwa baduogo mondo mi wadhi nyime chendo WUODH GENO pod dhi nyime. Teode mangen ade kaoka mano de oka kono adio ono alos nukada kama ante umbende ubedi jasio konge eno pekmor mosiko wana wagi Yesu wena cho wena usagi nyaromo hallelujah male kwa miyo nyasaye wewe manade yatewa wewe peo manade tudake pare mama tamale ajera wewe peo manade kuji umerejete dhambi tena huko ulishatoka wewe jichunguze tena utambue ni wapi ulipoanguka imba osana na Bwana haleluya imba osana na Bwana haleluya